wadoro jatelo manyalo chung to nyiso jatelo ni konego bede kadho tero mag dhano. Riwruogo kinde Pachoka Society of Kenya obago yiero ma jotelo manyien e gwenge mopogore opogore e Pachoka. We, the petitioners, insist that the Parliament and Government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities. Familia mag jo Kenya mosewito ngimagi e lwenj Russia kod Ukraine obago ng'anyo e mbetre mar Russia e Pachoka. Our rivers and water resources may dry up. What is the alternative? Migago mar mwandu ma ikunye bwo lowo osingo mar keto kenge mag bero sekta mar kunyo mula e Pachoka. Arwakini machiegni e weche manyien ma kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Okinde ma Kisumu oyango ni gigeno mar yiero jotelo mabiro chung adiera mar kedo ne ratich oganda ahinya to gigeto yiero jatelo mabiro chung ne oganda e yiero mag 2027 ka e tielo niere gidwaro jatelo ma ok bidok chien ne sirikal e seche mirocho ratich oganda. Magi ne giwacho e kinde mane gidhi nyime kod chenro mar luto ombulu mar yiero jotend riwruoge mag okinde Pachoka LSK madhi nyime kuonde luto ombulu ma Kisumu, chenro manochakore saa 2 okinyi kendo idhi lor saa 11 mar odhiambo. Chenro no kelo kanyakla okinde maromo 324 mowinjore ochop mar luto ombulu e yiero jotendgi e lemo 8 mopogore. Polling ne wayao at exactly 8 a.m. and we expect to close it at exactly 5 p.m. Kendo polling station ni wan gi a total of registered voters of 324, which translates to 11%. Koro e yiero ni wan gi a total of 8 positions. Main president wan gi ji adek ma laro kom no, wan gi vice president ma wan gi ji adek ma laro kom. Wan gi position machelo milongo ni LSK Council General Member of at least 25 years ma wan gi ji 11 malaro kom no. Wan gi machelo milongo ni LSK Council General Member wan gi ji 2. Upcountry Representative wan gi ji 8. Nairobi Representative wan gi ji 10. Coast Representative wan gi ji 2. To koro wan gi ji 9 malaro kom mar Advocates Disciplinary Tribunal. So far elections zima ber en mana ni kang'iyo registered voters against turnout ni low. Wadwaro yiero jatelo ma dhi konyowa bang' election ma 2027. Wadwaro jatelo manyalo chung to nyiso jatelo ni konego bede kadho tero mag dhano. Nikech bang'e yiero Kenya ka wang'eyo ga ni government yudo ka police ketho chike mag jopiny, ratiro mag jopiny. Koro ng'ama nyalo chung gi jopiny seche makoro weche tek. Makata ka pono kwal yiero ng'ama chung gi jopiny ma wacho ni gini okwal onego yiere yo maler. Koro ok wadwar ni wayier president ma kidhi go kacha to en already en ng'at government. Kwan mar okinde manoke manowuok e kaunti ma Mombasa e seche ma yiero mar okinde ne dhi nyime gwenge duto ma Pachoka. Okinde manosewuok ke luto ombulu okwayo jowetegi mapok ogo ombulu mondo ochopi motelo ne saa 11 mondo mi giyier jotelo maber. Gie sani kwan okinde mosewuok oko mar go ombulu e kaunti ma Mombasa pod ni piny mokalo. It has been a good process, very smooth. It's good to see our colleagues and friends after a long time. You know, we don't always come physically to court, so this is an opportunity also to meet each other and see each other in person. The only challenge that I have seen is that there has been a very poor voter turnout. The in charge has just announced that we at Mombasa are less than 9%, and it is already past 10:30 a.m. So one of the things I would say, and I would want to invite my fellow advocates to come out and vote so that we can put in place a good office that will lead us and will lead us in the rule of law and ensuring that there's good governance moving on into the future. Chenro mar yiero ma jotelo manyien mag riwruogo kinde Pachoka nodhi nyime gwenge mopogore Pachoka
ka gwenge ma Narok kwan mago kinde manok kende manowuok mar go ombulu. Apisa maduol mar IBC mochune yiero mag LSK Narok John Ole Taiswa okondi chenrono no dhi timore yo mar ratiro ma bende ne odhi luwore gi dwaro mag jokanyo kaluwore kod dwaro ma chik bende. Chenro ni igeno ni dhi rumo sa 11 mar odhiambo. Prime time news. Today we are conducting the election for the LSK, and there are 8 positions. That is from the president up to the advocate disciplinary. And generally we are open at 8:00 hours. And we expect to continue during the day up to 5 p.m. and then we start the counting afterwards. So we have our clerks and our other officials, and we also have the agents who have come, only one so far. Since started up to now, it's only one voter who has voted. But we expect, because we have only 61 registered voters in this station, maybe we do not know how the turnout will be. At the end of the day, we'll give you the number of the turnout. There is no malpractice so far. Anyuola mag ji mande nowito ngimagi bang' ka nowuondgi mochwalgi e piny Russia dhi gore ne pinyno e lweny e kind piny Russia gi Ukraine. Ochwalo ywak ne sirikal mondo ne ni okaw okenge mapiyo mar timo nonro, duoko jo Kenya mani oko e pacho ma oko mar Kenya kod mako bura na chije mitudo gi njore ma kamano. Anyuola go dwaro mondo mi piny Kenya ochak twak mapiyo kod piny Russia mondo jo Kenya duto mantiere e pinyno oduok pacho ka. Gichiwo ywak ni sirikal osebedo ka buono ywakgi ma ochopo kama anyuola gi moko wito ngimagi e lweny ma ok ne ging'eyo, kendo ni sirikal pok noketo maino e reso jo Kenya go eko. Gidwaro ni mondo achudhe duto manochano chenro mag chwalo jo Kenya e piny Russia mondo kawnegi okang' mager mar chik. In response to these revelations, we, the petitioners, insist that the Parliament and Government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities, expand active consular support for detainees and the injured, and pursue criminal investigations. I want to repeat, pursue criminal investigations against recruitment syndicates and complicit government officials. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo ochiko duol mochung'ne ndiko jopuonj e tich TSC mondo ndik ne jopuonj madongo mag sikunde ni gichiw certificate duto mag jopuonjre mosetieko somo kata odoko ni moko kuomgi pok otieko chulo fees. Jakom kamati no Julius Meli onyiso TSC ni jopuonj madongo onge kod ratiro mar mako certificate mag jopuonjre mosetieko somo nikech wach mar fees kaluwore ni weche mag somo ichulo gi sirikal. Komachielo, jata tije ma kojolo ka TSC Evelyn Mitei oyango ni TSC dhi ndiko jopuonj mag JSS maromo 20,000 e yo mongirore e iko muomni. In our previous system, we used to have these budget issues. They are not new to us. Even when we had the, what do you call it, the own minute, we used to have a budget deficit of 7 billion, 10 billion, but every other time we implore Teacher Service Commission to go back and make sure that they fill in the gap. That's exactly what we are doing. So there's no gambling here. This has been an issue which we have been going through all these years. So we have a direction, Madam CEO, go back, go and get a calculation so that we don't have a budget gap as we move on. So the priority was given, and remember, Chair, over the last 3 years we had targeted recruitment, especially in junior school, because remember junior school is a new level where we did not have any teacher at all. So the commission, when it was bringing the recruitment estimates, really focused in junior school level because of the acute teacher shortage that existed in junior school, and Chair, still we are not yet there in junior school staffing levels. We are still having a high teacher shortage in the junior school as well. And
Jatend Migago mar thieth Eden Duale owacho ni jopuonj oseyudo ber nyaka ne gidonjo e okumba mar thieth mar SHA dwe mar 12 higa mokalo. Koloso e nyim kamati mar bajet, Duale owacho ni sirikal osereso maromo siling bilion 8 nyaka ne jopuonj ndikre e SHA. Duale nomedo wacho ni obila ibiro chak ndiko e SHA e dwe mar 4. Bende nokoni ni sirikal dwaro bilion 38 mondo mi gibedi okang' makare mar chiwo thieth e yo mowinjore. Our teachers are very happy today. I'm happy also. In the previous scheme, our teachers were only accessing only 800 health facilities across the country. They were only accessing one level 6, which is owned, private, owned by the insurer. Today our teachers are accessing over 9,000 facilities across the country. They can access all the level 6, public, private, and faith-based. Today, our teachers have a better package. For example, their foreign medical is 2.7 million. They get better package. So our teachers, we have served them from December to January to February now, and we are taking over our armed police and prison 1st of April. And when I come back to this committee in another 6 months, I will prove to you that the country is going to save close to 8 billion by just shifting teachers from a private medical scheme to the Social Health Authority. They're getting more package, better served, more facilities, and we will save as a country. And I want to go on record. We will save close to 7 to 8 billion what was charged government. So Maloyo johala 1,600 e chiro mag Githurai ne oloro ndara odhiambo manyoro kaluwore gi muko mag stondegi ma ogere bath apaya. Johalago ma bende sani kwano lal kaluwore kod muko ma kamano ochayo muko no ero ka gikoni ne ok omigi thuolo moromo mar dar. Gikoni muko no ng'iko ngimagi kaluwore ni ngimagi oyiengore mana e chiro no. Hamtuambii mahali tunaenda. Tunaenda wapi? Mlitupea siku 7. Siku 7 sasa tunatafuta wapi mahali kwa kuenda? Serikali mnafaa kutufukuza, alafu mtuonyeshe mahali tunaweza enda. Hakuna mahali mnatuambia tutaenda. Tutafanya nini serikali? Tutafanya nini? Mnafaa mtuangalie. Nafikiria venye soko itasafika na sisi hustlers tunafikiria venye tutakula jioni. Nyinyi mnafikiria usafi ya soko. Hatutaki usafi soko, tunataka venye tutapata pesa sisi. Hurubaro hatukupata na hurubaro tungeuzia nini? Watoto wetu tungewaweka juu ya hurubaro. Sasa nauliza Mr. Ruto, watu hao wote juu nataka usafi. Hiyo usafi ndio itakuchagua. Utachaguliwa na hii mchanga ama ni kura zetu one time. Kura ni zetu. Kura ni zetu. Kuna matajiri wanataka kutengenezwa kioski. Na sisi matajiri wakijegewa hawatakaa na amani, tutabomoa. Kama Kenya watajega katika Githurai, mujenge tuone matajiri ndio watakaa hizo nyumba. Si hawa mumebomolea. Hata hawa matajiri tutabomolea. Tielo mar ariyo mar lig mar volleyball ma pacho ka korka jog machuo dhi nyime Kasarani kawuono. Tim machema geto mayudo loch e tielo mar ariyo no e seche ma gidhi rado gi Prison saa 12 mar odhiambo ma kawuono. E tugo machielo KDF dhi rakore gi Kapu eka Eldowas dhi gocho gi Equity Bank. We have done a lot. We have tried to minimize the mistake we did in the previous game, and we are hoping our boys will do well.
Erokamano nyakwa Ramogi, mage mokelo e giko mar weche manyien ma ka gi kacha. Aneno mos mari jadolo Reverend Noah Jakayuda Vika mar ACK Kusa, mano nyaka erokamano ahinya Jakayuda. Wachak watudre kendo seche mamoko e weche manyien kowuok e Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.